wachone gineno guru ema nyalo miyo gi direction as a community. Ngeni Cleophas kopo ni in jatelo to kibed vague. Weche miwacho onego bed ni nigi reality. Kopo ni iwacho ni ok onego wabedi e mesa mipogo telo. To karang'o miyo wadwaro telo? Nikech telo en gima loko ngima dhano. Mar ariyo, kopo ni ok idwar William Samoei Ruto, to imiyo an option. Inyisowa ni to koro kwadhi go karata, wadhi e betting, wadhi support Rigathi Gachagua, ma oganda ne nyicha celebrate kuom tabu mwanwango kata kaka wito okego ne acha. Tinyisowa ni tang'ama gimiyowa to tek marwa enang'o kanyo. Tere kak wadhi yombo, magolo e sirkal moselosi, to wadhi timo betting e sirkal mapok olosi. I feel ni kidhi Masailand, kote nego lekina, gite gi support William Ruto, gwa nyido bede sirkal. Kineno jo Pwani, ODM wing ma Pwani, te, owacho ni wan e team mar ODM, lakini wada bede sirkal. Kineno Abdul Swamad, owacho ni wada bedo governor mar chama, mani sirkal, nisi jo Pwani te dwaro sirkal. Kidhi Western Kenya, Western Province, Abaluya gite, gwa nyido gidwa bede sirkal. Kora en kwano mane, en hesabu mane mwadhi timo as a community, mwadhi keto wa, mwa ure gi Rigathi Gachagua mose wacho ni 50% mare, matero kum Kalonzo Musyoka. Makateno ok en sure, Rigathi nyise ni 1.5 million votes ma Cumberland, pod ok nyaromo yiere president. En hesabu mane? To kopo ni hesabu nok nendre, ta akwayo ni leaders magwa mag joma tindo gi. Jodongo machon nowacho ni rikni nyalo miyo muodu nyoyo gi kuoyo. Samoro dwani neno mabor, itulia, tibedo kuom joma dongo manyalo samoro siemo ni ndara. Mano komi nin weak, but omi nin a quick learner. Yes. Achiel kachiel kewe nantiere iri kar kae mar mondo mi wanen gi ane achiel kachiel. Ntiere otego mane thoth ahinya. Gima ojende ok sir. Kata winjo kanyo wach ma wach kanyo ni omi thuolo mar mondo mi ler. En ang'o matimore kar ka ni duto ok gin jo tuta.